Erokamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV. An gi geno ni odiochieng' mari odhi kodi makare kendo mor mara ni otieno ni ochopo sama koro warwaki ni machiegni weche manyien mag oimore. Gino oimore ma osechoki motimore odiochieng' mangima. Wan kodgi ka nyakora Ramogi. Tich ariyo kama weche bedo mathoth. Oting'o nyaka ng'e gwengewa. Otieno ma kawuono ni bende wadhi nyisi achiel kuom gwenge ma samoro ipenjori ni to nyinge nochakore nade. To gin jomage manobiro kod nying no. To jopiny ma sani nitiere wach ang'o ewi sigana mar nying no. Miyo kidwa ni ng'e achiel kuom nying gwenge ma samoro isepenjori kaka nochakore mana ka tinende ni. To mokwongo nyakora Ramogi wayud thuond weche. Ukienda hospitali kama Kenyatta na ndio government hospital wanakuambia SHA yako imekuwa exhausted. Haifanyi. Jotuo mag kansa obago ng'anyo nyaka apise SHA ka giywak ni okumba no ok romgi e chenro mag thieth. Acheje ariyo mag kuo nyamburko maki e boma ma Kisumu bang' operation ma okelo meko bende mar geche 11. Koro kiketo gope gote serikali koro o publishers billion 11. Koro gimokwayo ni serikal mondo omiwa ochulwa some of these debts. Jogo buge chapa ogolo ywak ewi gope mag ibandho serikal kendo makidek rocho chenro mag iko buge ne jopuonjre grade mar 10. Nyakora Ramogi jaloko mari iluongo ni Wilson Ochuka. Machiegni nyalo tudri kodwa e namba 36000 e namba marwa mar SMS. Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Bende nyalo weche ke nyakora Ramogi ka e follow ana wuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool kata e X @GeorgeBati_. Machiegni nyinga en George Bati. Jotuo mag kansa ywak ne gikalo e midhiero mar yudo thieth e bwo okumba mar SHA magikoni ok oketonegi omenda moromo. Moko kuom jotuo no bago ng'anyo mar dwaro ni migawo mar thieth omedo omenda ma oketnegi e thieth mag tuoche matama kama oting'o tuo mar kansa. Simfus Okenda chakonwa weche manyien mag oimore gi ripodni. Liare mar log tich mar migawo mar thieth ok wendo ne ng'anyo e pacho kam. Tinende ne giyudo welo magin jotuo kansa kod riwruoge mopogore masiro thieth mag kansa e pacho ka. Ywak mar jotuo gi en ni okumba mar thieth mar SHA ok tinegi kako winjore. Kiwango yetu ya SHA iko chini sana. Ukifanyiwa matibabu inaishia katikati. Wagonjwa wanakufa huko nje, tunaumia na hakuna pahali ya kuenda. Madawa yako wapi? Kuna wakati SHA ilikuwa ina approve lakini hakuna dawa. Inakuaprovia nini na hujakunywa dawa? Tunasema na hatubembelezi SHA iwa. Sasa nimekaa tu hivyo na uchungu kama sasa hata saa hii nimemesa dawa ya uchungu, matiti bado sijakatwa. SHA ilikataa sasa kunilipia. Jotuo gi manoting'o bok mondik mopogore dwaro mondo migawo no medo omenda e agulu mag tuoche tama kama oting'o kansa. Oncology package tunataka iongezeke kwa hali ya juu. We are also dealing with a lot of mental health issues because patients are stressed, children are stressed, members of their families are also stressed. So we are really appealing to the government to increase the SHA package and also include diagnostics which are not included right now. Gibero kumba machon mar NHIF mamoko kuom gino tiyogo e thuolo mokalo kagiwacho ni SHA ng'ado omenda mathoth kuom jopiny kayiem. Mimi nilitibiwa na NHIF na kubadilisha hiyo N ikuwe S. SHA, shisha, shakahola, shidwe, shaitani. Haifanyi. Bende gidwaro mondo jiduto mithuolo mar chudo dwe ka dwe kalo ni chudo ma wang' achiel pek ne joma onge tich. Kwa nini walalahoi wanaambiwa walipe SHA mwaka mzima ilhali wale walioajiriwa wanailipia kwa mwezi? Unapata kwamba swala hili wagonjwa wengi wameacha matibabu kwa sababu hawawezi kukimu ile ada ya kulipa mwaka mzima ndiposa aweze kupata ile huduma. Kwa hapo hakuna usawa. Thieth rang'iny mamalo mar tuo kansa itimo e bwo agulu mar tuoche matama kod mawuok apoya mano ECCIF machako mana tich tok ka jatuo osetieko omendane e agulu mar Social Health Insurance Fund. Kata kamano agulu nitiere kod chike kod kiewo mar omenda ma jatuo konego kadhi. Mana joma mokalo jotuo mag kute mag ayaki bende nyocho ng'anyo ka giywak ewi midhiero mar yudo thieth e bwo SHA. Simfus Okenda, Ramogi TV.
Nyakoromogi ji auchiel mamoko oyangi ni ochako gamo tuo mar nyaldiema e gwenge mag Kilgoris kod Logorian kendo chwalo kwan ji ma osegamo tuono nyaka 51. Migawo mar thieth oyango ni koro oselor otende maromo 30 kod kuonde mamoko ma ichich ni ema kelo landruok mar tuo nyaldiema e gwenge makono. Kuonde chinjo jamni ma Kilgoris bende olor ka ichich ni medo chwalo midhierono. Kata kamano luoro pod nitie wi pi ma itiyo godo e moko kuom gwenge. Midhiero mar nyaldiema osekelo tho mar ji 5 e gwenge ma Transmara. Taiona mambo kama hii ya magonjwa. Kitu kinatusumbua hapa Transmara, hakuna maji. Chafu ni ovyo kila mahali. Hii boma sasa imeharibika. Mtusaidie maji na masesi nayo ionekane inaenda wapi. Na hii shida kwanza imeanzia kichinjio. Number 1, kichinjio haina choo. Hii kichinjio wanatoa maji kwa ile mto inaitwa Kongit. Maji hii ya hapa ndio inatumika kwa kuosha nyama hapa. Nilishangaa sana kwa sababu haisikie dawa ya Kimasai ile inaitwa Alkonyil. Haisikie kabisa. Kwa sababu hata ukikunywa hiyo dawa bado tu utahara tu, kwa sababu hiyo ni ugonjwa mbaya sana. Ukijaribu kuangalia hii town, mahoteli rejareja hii fake tu hii ya mabati zimekuwa mingi sana. We want to tell our people that we are doing everything that we can to make sure that we contain the situation. Also, advise to our people that if you see anybody that is diarrheaing, that is weak, that there are certain symptoms, please report to the hospital. Jonyuol mag nyithindo ariyo e skul mar Emmanuel New Life Learning Center dwaro ratiro bang' ka nyithindgi ariyo nyotho e skul ka gige gedo nyolwar kuomgi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nyo ler mathoth ewi wachno. Lit kod kuye sikund Emmanuel New Life Learning Center bang' jonyuol chopo ka lit omako chunygi kendo ka gi nono e kaka nyo nyithindgi owito ngimagi. Nyithindgi manyodhi mana faro rieko kendo owito ngimagi yo magalagala mokalo. The child left in the morning to school and Sisi Vono escorted by the mom to school. At around 13 hours, I received a call from a neighbor showing me that Baba Ashley, do you know what has happened in the school? Jopuonjre yogo nyo wito ngimagi bang' kite gi chumbe moko chot ka wuok e orofa moro manyo igero kendo lwar kuomgi. Maromo nyithindo 4 bende nyo yudo hinyruok kendo yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. Liz Wambui nyo japuonjre mar PP2 kendo jopuonjre mamoko. Dagi Liz wacho ni en manyo puonjo nyakwareno. Ka Liz ema nyo dong' nyathi kende moneno. Watu wenye wako na roho mzuri wanaweza jitokeza ili watusaidie tuweze kusafirisha hiyo mwili kwetu Murang'a. Tafadhali. Honorable MP Major Dong, please can you give any assistance? Familia machielo en mar Ashley Joy mabende nyo wito ngimane e masirano. Ashley kod Liz nyo dhi sudo kowuok e PP2 tarik 24 dweni. Kata kamano tho ng'ado ngimagi. On my way to Mama Lucy Kibaki, I received another strange call telling me that, are you the father to Ashley Joy? The lady just told me directly that your child is gone. Ashley is dead. I found the child laid on the bed with the full kit of her uniforms. She could not talk. She could not say anything. I touched her. There was no response, and I was told by the doctor she's already dead. Na alikuwa afanyiwe graduation tarehe 24. Sasa na kona miaka 5. Na ni mimi nilikuwa nasomesha huyo mtoto, hata ni mimi nawalisha. Pisas mag sirikal ochopo kanyo kendo mar choko nonro matut ka familia rito duoko mabiro wuok kuom nonro masani dhi nyime. Ringre jopuonjrego kata kamano kan Mama Lucy kirito nonro ewi thoge. These people that are building within the school, those that are making these houses, please can you check on them, because the house cannot collapse if it is well stabilized. Even to the school,
If they see they're at a very risky place, why could they take measures before putting the school in that state? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ocho makende ne jonyuol manyo wito nyithindgi masira ma koch makamano kendo nyithindgi manyo gin go gigeno tho ng'ado apoya. Huyo marwa ne jonyuolgo. Kendo wakwayo joma nitiere alwora mar kuonde ma nyithindo nitie ni gibedo motang' pe ni gedo kata itimo gimoro amora kuting'o riembo kata yo moro amora manyalo kelo hinyruok ne joma ni machiegni keto kenge mag rito ngima jok ma samoro ok ni kanyo achiel kachiel nyalo bedo machiegni kanyo. Ka wasudo oyudni obila e tesend obila ma Migosi gi Kasagam e boma ma Kisumu ondhi achije ariyo bang' yudogi gi nyamburko 11 kod fuoni kata spare parts mag nyamburko ma ichich ni gin mokwal. Kaka Lydia Okeyo lero, achich achiel to pod imanyo kod obila. Bang' report mane ogo e tesend obila ma Migosi 26 dwe mar auchiel higani kod machielo mane ogo tarik 7 dwe mar 10 higani, obila ma tesend obila ma Migosi katiyo kanyakla gi jowetegi ma tesend obila ma Kasagam e kaunti ma Kisumu ne otimo pedha e miere ariyo bang' yudo maling'ling ne nyamburko ma osebed ka igo ripodegi go nitiere miere go. Apedha no timie miere ariyo Makayeko Junction kod Aliwa kendo no tele gi OCS matesende obila ma Kasagam gi Migosi kamane gi yudo e nyamburko 11. Nyamburko go gin kaka mage: namba ndekro KDE 662F, KCY 973B, KDC 692P, KDG 157H, KDH 427F, KCQ 238G kod KCM 385N duto magin kido mar Toyota Axio. Mamoko gin mago mag Toyota Fielder manamba gi gin KDJ 631G, KDB 485H, KCH 950M, KCP 831E. Apedha matut no med time oda chich ma oyangi kaka Michael Eric Mwaga e gweng' ma Aliwa kamane gi yude fuoni mag nyamburko kamoting'o radio mar nyamburko ma Toyota, radio mar nyamburko kido mar Pioneer, radio mar Sony, namba nyamburko machien mar KDC 629P mane ong'ad ding'wen kod namba nyamburko ariyo mambele gi chien manamba ne en KDG 157H kod fuoni mamoko mag nyamburko. Achije ariyo ma omaki go yangi kaka Michael Eric Mwaga maja higni 32, machielo en Peter Andei maja higni 37, giduto sendik negi ketho mar kuo nyamburko ka chich maduong' Evans Otieno Meda to pod oringo ma olal ka obila pod manyondache. Nyamburko go din negi tesend obila ma Migosi kaimed tim nonro matut. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Anyuola mar jo Kenya ariyo ma iyango ni ne ondhi e boma ma Kampala e piny Uganda koro ywago ratiro mar ng'eyo adieri ewi kama gintie ka giwacho ni nonro mar manyo jo Kenya go dhi mos. Giwacho magi seche mane gichopo e apise mag duol ma ochung' ne nono weche mag ratiro mag Uganda e pacho ka. Njagi Gioyo ma ne ondhi Kampala tich adek mar juma mokalo to kuok e romo mar siasa manobagi kod Robert Kyagulanyi ma bende ong'ere kod nying mar Bobi Wine kado mamalo ma piny Kampala kata boma Kampala e piny Uganda osegolo chik ne jotend arita kod attorney general mar pinyno ni mondo bi ochwal gi do tarik 14 mar dwe ma wantiere ne. We would like for Nicholas and Bob, both of them, to come back, bring them back, and if there's anything that anyone has a complaint on, it's then in a local society what we do, we take it to court. We take it to court and we prefer charges. We are still awaiting a feedback from the ministry. We met the PS last evening, Korir Singwe, but we feel that it is still dragging. Yet another day of waiting, and there is no information for our two brothers that are in Uganda. And one more day is torture. According to the Kenyan authorities, they are telling us that Bob and Nicholas are held in Uganda. Yet, the Ugandan counterparts are telling us that Bob and Jagi are nowhere to be found. It's high time that the two countries read from the same script. We are still awaiting feedback from the Permanent Secretary, Dr. Korir Singwe,
whom we went to see yesterday, and he had promised that within 24 hours we will have feedback. So we are awaiting that feedback so that we can know what steps to take next. Duol mochung'ne bago yiero e pacho ka IEBC ikore mar chako chenro mar goyo kogno kendo puodho jochung' 12 madhi laro kom mar kar chung' od bura ma Kasipul e yiero madundo ma ibago tarik 27 mar dwe manyien. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, chenro mar puodho jochungo IEBC dhi timo e apis margi manitiere Kosele odiechieng' ma kiny kod tich ang'wen mar jumani. Odiochieng' makiny duol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC dhi chako chenro mar go kogno jochung' 12 madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibiro bagi tarik 27 mar dwe manyien. Kaluwore gi duol mar IEBC, jochung' 7 kine chopo apisgi mane Kosele mondo mi ogogi kogno kendo puodhgi mar koro chako yanga kampen margi motelo ne yierono. Kamoko kuom jochung' makine chopo e nyime IEBC oting'o jachung' Philip Aroko ma ochung' maonge kod duond bura moro amora kaachiel kod Boyd Were mar ODM. Ka tich ang'wen jochung' mamoko 5 biro chopo e nyim duolno mondo mi ogogi kogno. Ma otelo ne chenrono, jochung' mopogore osebedo ka dhi nyime gilombo jopiny e kar chud bura ma Kasipul, kaachiel kuom jochung'go eko gi otiko mar Kenya Moja Movement Isaac Kiche wacho ni oikore ne yiero madundo mibiro bagi Kasipul dwe manyien. Jothurwa, abiro iru mondo ugwedha, abedo mana nyodo, to ok mag'eyo, amakora matin, tawinjo karomo, jawinjo ka wacho ni chung', gin gi chung'a ura bok to dhi. To kabidhi mana kian, abiro dhi gi kura maune Mumbeya. Jachung' mar duond bura mar ODM Boyd Were wacho ni oikore ne kampen mar yudo komno ka okwayo jochung' wetene mondo nyakwe kinde makoro gidhi nyime gi manyo ombulu e gwenge ma Kasipul. My humble request is you come together, we unite so that you can campaign together, so that you can bring this seat to our party, ODM. As we campaign, let's embrace each other. The most important thing as we campaign is peace. We need peace in our constituency. We should have peaceful campaigns because at the end of the day, we only need one candidate. Magi timore ka jagoro mogirore e migawo mar rita kwe Dr. Raymond Omolo ne osingo ne rita biro bedo makare Kasipul e kinde mar kampen kaachiel kod chieng' yiero kane okwayo jochung' mondo go siasa mar kwe. I want to give the assurance not just to the people of Kasipul but to the country that Kasipul is one of the areas where we are going to have elections across the country. There are 22 other electoral areas across the country. And each and every part of this country deserves the highest level of security. As you know, today the country is facing a very stable state of security. In Kasipul, yes, there were previous challenges that we have had on matter security. But you may have noticed, and you agree with me, that even the primaries that were done by the ODM party were not shrouded in the kind of violence that we have experienced in the past. And for me, that gives me the comfort that as we go into the by-election in Kasipul and the rest of the country, we will have a peaceful exercise. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jogo buge chapa e pacho ka Kenya Publishers Association ywak ni sirikal deko chulo gigope gi madirom bilion 11. Gino magiwacho ni dhi kelo deko ne chenro mar chulo buge ne jopuonjre mag grade mar 10. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode nigi ler mar wachni. E romo margi, riwruogno mar jogo buge chapa olero ni ponono kochul gigope manitie, to ng'ikruok nyalo bedo e chenro mar goyo chapa buge mag grade mar 10 e pacho ka koro kinde medo bedo manok motelo ne chakruok mar tam mokwongo ne jo grade mar 10 madhi chakore dwe mar 1 higa manyien. Koro gimo kwayo ni serikal mondo omiwa ochulwa some of these debts mondo make it easier mondo sama wadhi ka grade 10 obed easier for publishers mondo gi print buge mondo gi print nikech ka gileo chulo pesa manodeko cha burubed matek. Gopego magi kwayo mondo ochul gin mago mane otigo e goyo chapa buge mag grade 1 nyaka 8 ma en bilion 11 kod mago maromo shillings milion 234.5 ma en gop chapo buge mag grade mar 9. As we speak today, publishers are collectively owed approximately 11.4 billion Kenya shillings, broken down as follows.
supply of books for grades 1 up to 8, 11.15 billion. Supply of books for grade 9, 234 million, giving us a total of 11.38 billion. Jochap buge ywak ni digni mar chulo gi gopego osemono gi kata yudo omenda ma owinjore gi tigo e chulo osuru ka KRA kod chudo mamoko. E thuolo ni, gigeto biro tiyo gi maromo shillings bilion 2.5 e keto ikruok ne buge jo grade mar 10. The settlement of this amount of 11.4 billion is therefore urgent and critical to enable publishers to print and distribute books for grade 10, which is an exercise that is projected to cost yet another 2.5 billion. Kwan buge mowinjo losi kendo go chapa ne grade mar 10 e ikruog sombiga manyien gin milion 7, maloso margi biro kawo ndalo 60, bang'e keyo gi ne skunde biro kawo ndalo 30. KPA wacho ni buge go osendiki kendo rito mana goyo chapa kod keyo gi e skunde. Kata bed ni pek nitie ne riwruok mar goyo buge chapa e pacho ka KPA, singo gi maduong' ne jopuonjre kod jonyuol mag grade 10 en ni buge go mag somo e skunde biro yudore wang' sa. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Dakika 20 bang' sa 3 mar otieno, weche manyien mag imore ka oyueyo mokwongo gi thuolo ni nyako Ramogi gi thuolo ni kwayo ni mondo uorna ote magwa. Neno ka ji chapni kendo ndiko poth gi pak ni miyiero Ramogi TV kendo imiyo wabedo ka wanyilni ka wakelo ni weche manyien kendo wamigi adieri makendo. Imore chopno maler ahinya baba dogo ka Ronaldo mar Ndhiwa Ojode Unga School. Erokamano ahinya Clinton Ochele kawuok Rabuor. Aneno Ramogi TV maler ahinya. Yawa lit jopuonj otemo rit nyithiwa e skul. Yawa lit ka nyathi migeno wi malit kamana wuoro. Lewis kawuok Rongo ratiro mar jonyuol mawito nyithindgi mondo oyudre mapiyo owacho kamano. Erokamano nya Susan Adhiambo Ochieng' in Boro. Kenya ka be sirikal miye sekta ka sekta teko mar tiyo ne jopiny maber mak ng'anyo obetie. Sani nyithind mbalariany ok som, dakteche go makwayo lokruok mondo bedie mondo jopiny one ber e pinygi ma gintiere. Erokamano ahinya bende. Clinton Juma ka DC gima dhiera ni pok awinjo ka polise ng'anyo ne wach mar pesa. Jo sectors moko to ng'anyo to polise to ng'any. Brian Pinky okay. Aya, in gi kwayo mamari kanyo, wawe amuonye. Peter Jwang'orono wacho neno Ramogi TV malera ahinya ntiere Obunga ngoni Onga City ka bati sirikal mondo yie okony joma tuo kitug kod ngima dhano kendo nyithindo ma otho sirikal okony familia gi mapiyo naga gisetimo e thoe mamoko kik giyier kama gikonyoe. Wilberforce Otieno wuod North Kanyamkago wacho ni bati ocho makende ne jonyuol kuom gimotimore skul Kayole no. To Axo Toyota enot kek manade ni Kisumu kono odhi yo mamalo kendo kwalore kamiendi yaka wino. Mus makende ne Reverend Zachary Opapa manu wuod Samanga Krachuonyo kuom tho mar jaduong' ni James Ogaya Onuonga mar Kochia Kamenya Nyangweso kanyo. Mos bende ne ogul Kiboga mwito nyare yo mapoye gwenge mag Nyatike kocha chande. Dwani mondo mi kapok adhi e yueyo makamu wuoda Sere Ogunja ng'isa ni bati an kapok aneno imore kama to awinjo ka ok adhi maber. Kendo ng'isa ni mos na jatenda PS Dr. Raymond Omolo PhD gichako project maber kabisa mar Nyota. Koro pesa donj e ofuke yudhe from national to grassroots maonge gima geng'e maonge rachungi. Wacho ni pesa mol node gi ching lidto te ochopi e ofuko japiny mondo japiny obed gi teko gi nyadhi mar medo dhi nyime bedo ja Kenya. Wacho ni mano kore kujivunia kwa Mkenya ka pesa mol kamano. Jakosege wacho ni bedo ni tuo mar nyaldiema omuoch kuonde moko ayie kod Jakom Odingo kod George kuom rito chiro masara gi ler. Koro ji mondo bed motang'. Fadho Kotho koyo wuod Nyasago Redegmo
Ugunja koni wan warito mana by election. Erokamano ahinya. Yiena mondo ka uyuenya kwa Ramogi mana mapiyo piyo. Pur wan gi weche mathoth ahinya nikech nwafwambo gi mang'eny koro en thuolo mar keyo. Omiyo kidwa ni ng'e mosefwambi to mana ka. Kik idhi mabor. Ne to koro winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Machiegni kendo nyakoro Ramogi wadhi nyime gi weche manyien kaka nasingo. Acheje ariyo ochwal e nyim doho kod ketho mar mayo miyo moro ma ja ohala $15.3 ka giwuonde ni gidhi miyo ohala mar omenda mag lony manyasani mong'ere kaka cryptocurrency. Jackson Apollo Ananda kod Alvin Oduya Tieno wachore ni oyudo omenda makamano kowuok kuom Tuyishime Grace e giko ma dwe mar Ang'wen mar higani. Chris Owino nigi mathoth. E nyim jal buche Caroline Mugo mar doho mamalo ma Milimani e bore Nairobi, Jackson Ananda kod Alvin Atieno odonjnegi kod ketho mar mayo Tuyishime Grace omenda maromo $15.36 ka gitiyo kod miriambo. Jomin wach onyiso doho ni ji ariyogo kaachiel gi ji mamoko mane onge e nyim doho e kindeno ne owuondo Tuyishime Grace ne ginyalo miye ohala mar wilo omenda manyasani mong'ere ka cryptocurrency maromo $15.36 tarik 30 dwe mar Ang'wen higani e magawa moro e bwore Nairobi. Alvin Oduya Atieno on 30th April 2025 at Serena Hotel within Nairobi County, jointly with others before court and with others not before court, with intent to defraud or obtain from Tuyishime Grace a sum of $116,360 by falsely pretending that you're in a position to assist her in denies a fact that you need to be false. Jackson Ananda kod Alvin Atieno kata kamano okwedo kethogo duto kendo kwayo doho mondo wegi thuolo e yor rambum ka gisingo matiyo kanyakla kod obila e nono wachno, wach ma jomin wach okwedo. Kokalo kuom okil Kamalo Kamargi, ji ariyogo onyiso doho ni ok ginyal wuok pacho kae ka gitiyo kod ndege, omiyo onego wegi thuolo kod rambum. And Your Honor, I pray that the court considers their position and that they are going to be, they are law-abiding citizens. Jal buche Caroline Mugo ong'ado mondo obila kod jomin wach otim nonro e wi timbegi motelo ne ng'ado bura e wi kwayo margi mar weyo gi thuolo e yor rambum
e ndalo mabiro. So in the meantime, they can remain remanded at Central Police Station for the reports to be availed. Then on that date, you can confirm when the 295 is coming up, so you can have it on the same date for the rendition. Bura margi ibiro winjo kendo tarik 9 dwe mar 10 higani. E komachielo, jal moro ne odonjne e doho kuom tiyo gi oboke mabandia mag somo mar klas 12 e dutiche bad migawo mar pi e kaunti ma Nairobi. Michael Kilonzo odonjne kod ketho mar loso oboke mag somo mabandia mar skund sekondar mayuoyo ma Bishop Ndingi kendo miyore grade mar C+, ketho mane okwedo. Chris Owino, Ramogi TV. Kambi mar Royal Media Services Scout and Record Flying Doctor Society of Kenya piny owacho mar kaunti ma Migori, Amref kod M-Pesa Foundation odhi nyime kod chenro mar thiedho tuo mar fistula e kaunti ma Migori, kendo en chenro mageto mine 100 ma odak kod tuono. Jafwambo marwa Jojuma nigi mathoth kowuok Migori. Tuo mar fistula pod en midhiero maduong' ma jokomine pacho kae. Ka lipot mar Kenya Demographic Health Survey yango ni maromo 1% mag mine duto e pacho kae nitie kod ranyisi mar tuoni. Fistula en tuo ma bende osetude kod akwede mathoth. Gino mosemiyo mine mathoth mantie kod tuoni osebedo kod luoro e manyo thieth. So the stigma is very serious when it comes to fistula. These women have been left by their husbands and also their relatives, hence the psychological effect of this diagnosis. So we encourage the community to integrate them back. Lek mar kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima en tieko tuo mar fistula ka miga mag 2030. E okang' mar chopo lekni, kaunti ma Migori kawo sir kod Flying Doctor Society of Kenya, kambi mar Royal Media Services, M-Pesa Foundation kod moko dhi nyime kod tielo mar adek mar thiedho tuo mar fistula e kaunti ma Migori. Devastating and preventable childbirth injury affects over 3,000 women each year here in Kenya, and we have nearly 20,000 women who need surgery. Fistula program is not just a medical, it's something to solve a social issue. You've seen those women. Those are women who could not even appear where others were. Faith Wangoi mitrirogno mar Flying Doctor Society of Kenya wach ni gigeto kwan mine ma odak kod fistula maromo 100 e chenro ma bende nyaka sani kodhi nyime e kaunti ma Migori. We managed to do 39, but the camp is still ongoing for 2 weeks. The women who have been affected by fistula undergo repairs. Chenro ni ma bende osebedo kadhi nyime ka ochakre tarik 26 mar dwe mokalo to rumo tarik 10 mar dweni. Ne oyawa yanga kod min od ogai mar ODM Ida Odinga mane ojiwo piny owacho mondo koro med keto maino e kedo kod tuo mar fistula. Launch of integrated fistula services in Migori is not just a medical milestone. It is a declaration of compassion, equity, and justice. Women with fistula often face stigma. Our forward step is to boldly say that Migori will be a fistula correction center going forward. Moko kuom mine mado thieth mar fistula e bwo chenro bende kodhi nyime kaunti ma Migori ywak ni akwede ponti mathoth ne jogo modak kod fistula. Nilikuwa hata hatuchanganyi na watu sana. Mimi nilikuwa nakaa kipekeo hivyo hivyo. Mimi ukweli nilitembea nikatafuta usaidizi ukakosa, kwa maana nilikuwa sijiwezi ukweli. Anza 2021 after nimejifungua mtoto wangu wa kwanza, of which mine ilikuwa problem of daktari akunishona after the birth process. Giwach ni thoth mine ma odak kod tuoni osebedo kawo luor mar wuok oko mondo giyud thieth nikech akweda magikale. So my reason kutafuta hii solution was I had someone tukakosana. So ile kwa harakati ya kukosana unasikia msee akikwambia eti sijai kuambia, but wewe kama msichana unafaa utafute jinsi ya kujisaidia. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wasuri nyakora giko neto koro tend county ma Mombasa ocholo omenda mayo milion 800 ni jotije chiegni 300 mosebedo ka bando omenda go bang' tieko tijgi kendo dhi retire. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko leronwa, moko kuomgi ne onyiso mor bang' yudo omenda no kendo singo mar dok kaluo bang' kwamo e boma ma Mombasa e thuolo malach bang' retire.
siku yetu la furaha. Ne en mor kod ilo e kaunti ma Mombasa bang' tend kaunti no motel ne kod Governor Abdul Samad Sharif Nasir chiwo chek mar omenda maromo shillings milion 88 ne jotije chiegni 300 manyocha bandho pesagi bang' dhi e rutaya. Mimi nilikuwa nasema nataka niuibie nyimbo moja fupi kwa governor kabla hajaongea. E nyasi no mane obagi ya Peace Governor, moko kuom jotijego ne jonyiso fuong'ruok mane giyudo kendo singo mar dok e miechgi kaluwo magikone gisedak ne higni buora nyaka ne gidhi e ritaya. Koro waduoko Nyasaye erokamano kuom governor marwa parowa makomuno wanwang'o pesa wa mag retirement makata ka ne awuok dala pok adok higni abich dak idog dala kionge pesa. Waduoko Nyasaye erokamano makoro ogwedho wanwang'o pesa ni makoro kata kwa dok dala wabodo kwa ngima kendo kwa mor kabisa mondo wadhi ne jodala wakani waweyo. Wingi wamekufa, lakini sisi tulioko hai tunashukuru. Tutabeba cheki yetu ya milioni 800. Ni muda mrefu tangu tuliporitaya, twapanda tukishuka, hatujapata mapeni haya, lakini kwa leo kutuita kuja kutupa cheki na kukata keki na yeye, twashukuru sana. Esechego gogo, migao mochung' ne chenro mag jotiche kaunti ma Mombasa ne osingo mar chiwo negi tiegruok ewi kaka gidhi tiyo gomenda no mondo mi kik giyake ni mar odonjo dichiel. Etiyudo ka ng'enyne kaka koyudo pesa kaka koro giyudo pesa kawuono to nitie chudhe morito gi oko. Baso bang' ndalo matin idong' ng'ato nyicho yudo pesa to pesa ne orumo. Koro wadwa timo chenro mar treni jok mose retire, jok machiegni retire gi jomodonjo e tich manyien. Anajo auksiaya ugenya ligega to nalgero dala kuto to dala na sanu yugo chal ngama ne otho Mombasa. Koro ka dok dala adwa loso dala adwa timo biashara maber mondo akonyo nyuola mani dala baba na mama lekseto te koro wete na mani dala. Ne bende gisingo mar dhi nyime kod tiego jotich ewi ikruok ne weche mag ritaya bang' yangore ne moko kuom jogo ma ikgi osegik dhi e ritaya dwani omedgi ndalo mag tich kaluwore gi onge mar ikruok makare. On a monthly basis ni lazima mufanye training ya watu aina mbili, wale ambao washaritaya na wale wako njiani wanaenda kuritaya, waweze kufunzwa jinsi ya kuweka fedha zao. Sitaki kusikia hii story kwamba watu wamefika siku ya kuritaya, umesharitaya, siku zimeisha, warudi tena kaunti wasema bado mimi nina nguvu, nitaka tena contract miezi 6. Hapana, haiwezi. Sasa ikiwa tutakuchukua miaka 60 contract miezi 6 na hawa vijana wanaokuja mama watapewa kazi na nani? Dibange mo retire mo otho makono ngo pesa gi. Ona doko Nyasaye kamano bodangi mata abet woko higini ya bich maonge pesa. Koro an ka dala Nyasaye akwayo mondo mi ateko aya biashara maber, aber family maber, nyaka chiemo Nyasaye no luonga. To gope mang'eny go emomiyo jomoko otho moko yudo pesa gi. Lakini king'iyo regime kaka nyocha chakore sa kochopo giko dwe pesa ming'ado itero gisani kaka wadhi niendi machene ni ka ng'ato retire to dio apply pesa neno to yudo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ramogi aerio donjo joma nose retire mane bandho pesa gi mano yudo makor ka korgi obedo kod mor kendo nyiso geno kata bang' retire. Wawere kod mago. Kapod wane motene kod weche mag ywak gi weche mag chude ni kansinde manutiyo e Alensi machone county ma Homa Bay okwayo piny owacho mondo yie ochul gi omenda gi mag dhi retire kata pension kod omenda moko malang' mane onego chulgi bang' wuok e ofis. Kansinde go e bwo riwruok margi ma ong'ere kaka Homa Bay County Councillors Forum okoni sirikal mar manywanda kata broad based government mondo oyie one kaka inyalo chul kansinde mane osetiyo e piny Kenya mangima. E romo margi mar yiero ofis manyien kansinde go kotelnegi kod jakom margi Uma Odeyo kod jagoro margi George Ondiek ywak ni chakre higa mar 2015 gisebedo ka gibandho chudo margi to sirikal ok osebedo ka winjo ywakgi. Ka en mondo the government of Kenya o consider kwa kaka jok manutiyo ne mondo mi omewa our pension. Wawacho kamano nikech the same vote manutigo kiyiero MPs kod presidents in the same vote manutigo kiyiero councillors. And so wakwayo gi muol ahinya the government mohero ma the broad based mondo consider mondo the National Assembly o enact what chik mondo wanyal yudo the legal framework
mondo wach okal mondo councillors oyud their pensions kapok githo. To 1963 emane sirikal ochakore ne wan gi gina adek and ballot papers adek moting'o councillor, oting'o mjumbe kod president. To wan gi eri koro jogi ong'anyonwa, moloyo wajumbe ong'anyonwa ma ok dwa winjo wachwa. Wakwayo wajumbe ni koyie otudre mondo odhi okadh girwa ni wang'ni ka gini obiro negi e parliament mondo giyie wan bende wayude gima ji yude e Kenya ka. Sasa mnatoa mwito kwa hii serikali yetu tunayoipenda ya BBG ya kwamba hili jambo lipitishwe ili sisi madiwani pia tuone raha ya matunda ya uhuru tuliopigania. Mano ywak kansinde manotiyo e kinde mokalo chien. Nyakoromogi nasingoni ni tinende ni wadhi bedo kod chenro mar ng'egwengewa. Ing'eyo ni joluo ni nyalo chako nying gweng' moro, nying makata kipenjo to koro ng'ama nobiro kod nying ni to noparo ang'o e kinde manochako nying ni. Odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono Nyakoromogi e chenro mar ng'egwengewa en achiel kuom nyinge manochaki sigande dhi winjo gi ler mare kowuok kuom oganda mawuok e gweng'no. Gweng'ni iluongo ni Sianda mayudore e kaunti ma Kisumu. Sigande nochakore e yo machalo nade to nyaka gie sani sigande oting'o ang'o? Wawinjane chenro ni mar ng'egwengewa kolosnwa kod Millicent Odhiambo. Nyakoromogi e jwang' machiegni kendo tielo machielo e chenro ni mar ng'egwengewa. Jomani kalapapla mar ng'egwenge pod onyorore mana e kaunti ma Kisumu kuma kawuono ofuyo ma odhi opiyo e gweng' mong'ere ni Sianda. Ka iwinjo nying kata kama iluongo ni Sianda, ang'o mabiro e pachi? Wagone mbaka gi jodak ma Sianda wawinja ni to ginto giparo ni ang'o manomiyo ochak gweng'gi ni Sianda. Gima ng'e kuom gweng'wa ka en ni Sianda kaka ne nying no biro ne jogweng' puroga to line ma pinye mane gigike tie ndara. Koro ka gisegike tie ndara, koro giwacho ni gigike Sianda mar puodho mar puoth gweng'gi no. Koro mano nyiso ni emomiyo nochak Sianda ni ochak gweng'ni ni Sianda. Sianda nochakore gi lewni machon moti mane iluongo ni kaki. Koro kaki no kanene oseti to ne ywari gi pieri piny ne sikunde onge slab manol. Koro ne giwacho ni Sianda nikech nyithindo ne yware piny e lowo nikech piergi ti pile. Gweng'ni nochak ni Sianda kaluwore gi jodongo machon ne pimonwa ni ipuro to ne gipuro puothe to puothe ne reme tiende kacha. Koro tiende rem mar puothe no emomiyo nochake ni Sianda. Mana kamano bang' winjo paro mopogore ma jodak oselieko kotengo kod gima giparo ni nomiyo ochak gweng'ni ni Sianda. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach madene mi chak gweng' ni Sianda kowuok kuom jodongo mane nitie kane gweng'ni ne chakore to ne ochakore nade. That area ne gichake Sianda nikech kane joma puro, joma chon puro, to gikoni make gi Sianda ne kuno, wan wamake gi yoka malo ne koni. Omiyo nen joma chon mane puro e puodho to koma ridore moling'ore no mogiki aora ni iluongo ni Sianda puodho. To kachakore gi malo to koro iluongo ni wi puodho. Koro chake uru gi e Sianda ne kuro, wan wachake joma chuo chake gi malo yo ka wiye. Mane momiyo no chake Sianda. Bang'e ne nitie river, swampy place miluongo ni Togo. Togo no emano ogolo aora miluongo ni Sianda. No nene swampy place momiyo Sianda no mokete daraja manolos gi jo Jerman. To gweng'ni ma Sianda umbe landore kod weche kata timbe mage. Tije mwatiyo en tije mag tokidi, jogweng' tokite, gipur be gipuro. Gimomiyo ji ong'eyo Sianda koro en joma nochiwo logo mogerie skul. Koro wang'eyore
kaka josianda area kendo waseyudo skul secondary kaka josianda, primary kaka josianda, produce joma mosomo modhi e skul, mamoko koro engineers. To bende nitiere dongruoge ma jogweng' ma Sianda nyalo kwano nyaka ne gweng' ni chakre. Kunde ne tin, ne wan mana gi Sianda, to Sianda nonyuolo Kawino primary, onyuolo Ulalo, onyuolo Wandega, osiptal be nitie manochakore, wan gi Riat, wan gi Mainga, yore bende tindo losore nyaka ne devolution chakre, wan gi yore mabet beyo. Wan gi technical Batheka, Sianda Polytechnic, wan gi St. Gabriel Seminary, mano be mana buo Sianda, wan gi Sianda Primary, wan gi gik mang'eny mwanyalo siem. Stima bende nitie lakini pok ochopo ahinya e gwenge, but nitie stima. Ndara wan gi mar Lam. Sianda koro osekelonwa headquarter mar administration headquarter, our police post, education wayudo machiegni. At the same time, pibe wayudo machiegni. E kinde ma jogweng' ma Sianda kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage magin-go magi gombo ni komed kel e gweng'ni ma Sianda, to Sianda biro dongore mametni chal kod gwenge mamoko. Insecurity be rach, ok ber ahinya, though police stations osekelnwa area ni, koro medo konyowa matin lakini pod ok ber ahinya. Gimwa nyalo gombo kwayo ni mondo security omiwa maber. Sianda ka security pod racho, dho ni wan gi chief's camp, kanyo nitie polise moko moketnwa kanyo, to pod ok ober ahinya. Koro wanyalo kwayo ni mondo security obed motegno. Bende wanyalo kwayo weche mag school mondo med ogernwa kata mna college, kata TTC moro kata TTI, mondo Sianda obed gimoro manigi skunde mabecho, colleges. Nyithindo barwa gi kwe kor gweng', bung'adnwa rieko, nikech une jorieko mani oko. Magi mawacho ni, awacho adiera, nikech kiny omak gwen ng'ato, kiny okaw puoth ng'ato chiel, ka in ikia ni chielo puothi. Gimada area that center, kasewa gi jowetewa, nwabedie gi health center ni mar population koro nitie manyalo dwaro treatment mag nyithindo. Kendo daher ni kaber to wabed gi water pump mapping area no, bed waher no bedie street light and light station, power station mabiro serve staff man kanyo kaka police maonge shortage mag electricity power. Nyakwaramogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenro mar Ng'e Gwengewa. Amor ahinya nikech sani kilimo kata ka iwinjo nitie gweng' kata skul ma iluongo ni Sianda, to kibibuok ahinya nikech koro in kod lony kod ng'eyo e gima ne omiyo ochake ni Sianda. Omiyo med kete mane wang' jowi mare mar Ramogi, nikech ka ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Kormogi joma ne paro ni samoro nying mar Sianda nochak kaluwore gi kayu dhano, koro ung'eyo ni gino nochaki kaluwore gi kama puodho moro ne gikie. Koro omiyo ung'eyo maber ni to sigana mar nying mar Sianda mayudore Kisumu nochakore yo machielo nade, olere yo makare, ok en kayu dhano to en kaka puodho ne otigi, kaka ji ne tiyo e kindeno. Owere kod mago, jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ojiwo pinje mag Afrika mondo omak motegno lony manyasani kata teknoloji e jiwo chenro mag ohala e kindgi. Kindiki ma oloso e kinde manoyawo ayanga romo mar pinje bwo riwruok mar COMESA wacho ni biro mar teknolojia en yo ma pinje Afrika nyalo loyo godo midhiero
ma omakogi. Bende jo pinjego mondo ket tudruok gi kembe mag ji giwegi kod riwruoge mamoko e nyayo dongruok e kind pinje Afrika. As the heads of strategy, I challenge you to lead innovation of tailored tech-driven solutions, and that will benefit those at the bottom of the socio-economic pyramid in building the necessary backward and forward linkages that will facilitate transformation. You are the engine of Africa's economic transformation. You are the ones who will bridge the gaps, create the jobs, and build the future of Africa. The outcomes of this forum will be presented to the 24th COMESA Heads of State and Government Summit. Ensure that your recommendations are bold, ambitious, and practical. By leveraging digitalization, the summit is expected to address the issue of integrating agri-tech and digitalization into the agricultural sector. Nakoromo gi wakaw ywe machielo weche manyien mag Oimore. Kamoro amora ma intiero kamano kuom medo orona ote mopogore opogore. Ahinya to wach bang' sigana mar ng'e gwengewa ji medo diro weche kaendi ma nyiso ni koro gibedo gi ng'eyo ewi kaka nying ni nochakore. Brighton Yongo kawuok Rusinga, piny oserumo olim ne piny Kenya, okay? Ni gima rach ahinya ka jawala iluoko, mano kindiko na nyingi ka. Kasim Oguma nitiere Riata wuoro tho nyithindogo, erokamano. Batien Utieno Gunga kawuok Githurai, mos makende ne jonyuol mowito nyithindgi lit kendo awuoro, erokamano ahinya. An Kitieng kawuok Kawanga Center, mos ne jonyuol mowito nyithindgi, sirikal mondo omigi ratiro mapiyo piyo. Aida kutoka Angogo wachoni nakusikia vizuri sana. Beryl kawuok Kisumu bende neno yo makare. Indiko na kane mananya kwara Nyaero wachoni buildings should be constructed well in a school environment. Ni weche magedo winjo bedne time yo makare e alwora mar sikunde mondo kik kel hinyruok gi midhiero machalo kaka mano bedo kanyo nendo. Bende no ka indika Brian Midiwo mano udo tada wood game ngisa ni bati aneni makara ahinya. Puoch gi pak ni Ramogi TV kuom ngiso kaka weche chalo e piny Kenya, mos makende ne jonyuol mowito nyithindgi. To bende wacho ni ajiwo jomatindo magin rowere mondo owuog oko kendo gimed ndikore kaka jogo ombulu. E kinde magikawo ombulu no to gibedo gi teko nikech gin e injin mabiro riembo piny kendo mariembo piny. Omiyo ka ok gikawo to samoro nyalo bedo matek mondo gikel lokruok magigombo. Wacho ni an kaka wuod game kendo jalo ma odak Lang'ata ka miyo ojende kata rowere mosekawo ombulu puoch gi pak. Amedo joma mapok otimo mano mondo med timo gi ji duto mapok otimo mano mondo oganda Luo bed kod duol gi ngirruok mar siasa e telo ok mana maka Luo kende to telo mar piny Kenya mangima. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Ka binano ko Oguda Kayesu koni puoch gi pak ne Mikai mokwongo ma Migori Agnes Ochilo Dr. kuom neno ni oked kod tuo mar fistula ma samoro miyo joma mine bedo kod wich kuot. Wacho ni ma en okang' ma miyo mine koro biro bedo kod nyadhi ahinya poni giyudore ka giyudo midhiero machalo kod mano. Oimore bati en Ramogi TV ahinya mano David Ochola ma Janyabula Central Nyakach ong'isa ni okuongo joma fuong'o weche ewi wach mar Raila Amolo Odinga baba ngima kendo en jatelo mosetegno kendo maria wach tero. Omiyo jok mafuong'o wach go gin wakuong'o gi mano kanyendo David Ochola ma Janyabula mar Central Nyakach ema wacho kamano. Nyakwara mogi puoch gi pak ne Ramogi TV kuom kelo weche manyelni. Professor Wuorja Mapera wacho ni wach mar kayudha no kendo koro lichenyo wuoyo kaka ilere ng'e gwengewa. Baba Papa Wuod Wang'apala Kabondo nena maber ahinya nitiere Lower Milimani Kisumu City. Erokamano nya kasto Makamu ng'isa ni baba ngima kasiling o strategize for 2027 election kendo
kik ng'ato par, kik ng'ato gal, kik ng'ato wuondre, bende kik ng'ato leki. Wacho ni ok bi chalo negi. Mano kaka makamu wacho ni baba strategize for 2027. Kendo wacho ni yawa duto mancha ne odhi nomination mar ODM ma Ugunja. Koro giriw wuoyi achiel mancha jopiny oyiero e duond bura mar ODM Moses Omondi mondo koro obi ofwadh bendera mar duond burano gi chir gi nyadhi maonge dok chien moro amora. Erokamano ahinya. Dakika 54 bang' saa 3 nyakora mogi yena mondo chaka ka yweyo machielo ka oduogo pod wan gi mamoko oting'o weche mag tuke. Iseyudo nyodo ni kelo nyako chia cholokore Nyaje nung'ani sandi nang'o nyako chia Nigi yere kendo jalo siko ka chandi gi mon nyako chia Utemo kadhano Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Nyakora mogi wadugo koro gi weche mag tuke, weche mag sport kama wang'iyo motende kod ikruok madhi nyime ni tuke mopogore opogore. Tim mar Harambee Stars owuok pacho ka odiochieng' ma kawuono ka gidhi e piny mar Burundi kama gibiro rakore gi tim mar Burundi e tuke mag manyo otiko madonjo e piem mar piny mangima 2026. Tim no maitayo kod kocha Benny McCarthy biro rakore kod Burundi tich ang'wen kapok giwuok Bujumbura kendo dhi nyaka piny Cote d'Ivoire kama gibiro rakore kod tim mar Ivory Coast tarik 14. Nyaka sani Kenya omako thuolo mar 5 gi point 9 tok tuke 8 e Group F. Lek mar Kenya ng'ado otiko ne tuke mag adhula e piny mangima nenore ka gima duono. Stars geto loch mabiro miyo jotugo mijing'o e kinde ma kocha Benny McCarthy temo loso tim no mar Harambee Stars. Toklo tim mar Ethiopia tielo 2 tuke mag manyotiko mag pinje Afrika. Tim Kenya jotugo manyiri Harambee Starlets timo ikruok margi
E tielo mar ariyo, Harambee Starlets biro rakore gi tim mar Gambia ka jaloch e kind timbe ariyogo biro ng'ado otiko mar tuke pinje Afrika ma ibiro bagi higa manyien. Harambee Starlets biro bago tielo mokwongo Nairobi, tugo ma ochan tich abich e alap ma Nyayo National Stadium. Tok bago tielo mokwongo nyidendi mag Beldi Nodemba biro dhi nyaka e piny mar Senegal kama gibiro rakore gi Gambia e tielo mar ariyo e alap ma Stade Lat Dior Entice. So akianza katikati. Ball number 1. Good. What's that net? Ball number 2 here. Mimi naweza sema kitu ya kwanza, naweza shukuru God kwa kunipa hiyo opportunity kwa first time yangu ya kwanza kuingia senior team. Juu si rahisi, lazima work hard na ujibelieve na kuwa na confidence ndio uweze kupata hiyo opportunity. So mimi kupata hii senior call up my first nilifeel so great and amazing cause tulikuwa pa last time I was in the under 20 team, that was in 2023, and when we played against Cameroon, coach told us that guys go back there, work hard, mpate call up ya senior team, and mkifika hapa senior team muonyeshe what you can have. And me, I'm here today and I'm so good. I'm thanking God for this far because I'm work hard ndo nipate call. Jango chimana umezekea Nyamau Ong'ielo Rengo. Nyamau itongemane kinde mane yudo thieth e kaunti ma Nakuru ka otho en jigni 88. Nyamau en achiel kuom jong'wech ang'wen mane oloyo ne Kenya midila mag mula e ng'weye mag Olympics mane obagi e piny mar Jerman e higa 1972 e kidieny mar luoro pap dichiel gi kede. Nyamau ne oyudo tuo mar kansa e dwe mar ariyo higani kendo osebedo ka omanyo thieth e osiptende mopogore opogore. Riwruok matayo tuke mag ng'wech e pacho ka Athletics Kenya okwayo sirikal mondo obed gi chenro mar konyo jong'wech ma osedhi e ritaya kaka okang' mar dhialogi kendo rango ngimagi kendo gibed kod yot e yudo thieth poni midekre ogore kuomgi. Tim mar Kenya jotugo mopogore opogore osechako timo ikruok ne tuke mag jogo mong'ol mag Deaflympics ma ochan kind tarik 15 gi 26 dwe mar 11 higani, tuke ma ibiro bagi e piny mar Japan. Jotugo ma Kenya mariembo ndigni Brenda Bwire gi nyawadgi Simon Njoroge timo ikruok margi motelo ne piem kamagi. Ma biro bedo thuolo mokwongo ma tim Kenya yore tuke mag riembo ndigni jotugo mong'ol. Ka Bwire ma en ja higni 33 lero ni nyaka otim ikruok makare mondo okel midila ne piny Kenya. Bwire kaachiel kod Njoroge duto ong'ado tiko mar yuoro e piem ma Japan to kuyudo loch e piem mag manyo tiko manobagi e alap ma Kasarani dwe mar 8. Steve Odongo ma en kocha mar timno lero ni sirikal osegoyo gi jeke ikruok margi kendo gisingo duogo midila. For camp to go represent the country in Japan. I'm very ready for the race in Japan. When I came in first, I've always trained up and I'm continuing to train. We are going into camp to train for the Deaflympics. I'll continue to train until when we go to Japan. Dismas Indiza, jatugo mar golf mani kod rang'iny mar lony mar riea, obedo gi tugo makare kendo yudo loch mare mokwongo e tuke mag Kenya Equator Tour, tuke madhi nyime pacho ka e tielo ma obagi e kaunti ma Nakuru. Indiza otieko thuolo mokwongo gi points 280 kinde mane Greg Snow ma oseloyo tielo 3 mag tukego obedo maonge e tielo ma Nakuru. Jotugo Samuel Njoroge gi Justus Madoya duto momako thuolo mar ariyo tok tieko gi points 282 duto. Naomi Wafula ma en jatugo matugo e klab mar Vipingo Golf otieko thuolo mar 17 ma kanyakla. Tielo mar 6 ma tukego iba bagi jumbe ariyo mabiro e boma ma Diani, piem mamiyo jotugo thuolo mar manyo tiko matuke mag Olympics ma ibiro bagi e boma Los Angeles piny mar Amerika 2028. 500 sasa nikasema hapa mwenye atanitoa atakuwa mwanaume sasa. Sina ubaya naye, lakini mpaka lazima tukue tunacheza na tukacheza na Madoya jana. Madoya akacheza mzuri kabisa, lakini mimi nikakuwa tu nyuma yake akacheza 400 mimi nikacheza 300. When I came here, I wanted to be top 5. I said this time I will keep my head down to be there at top, and I've done it.
Manege chakruok bedo gi giko nyakwa Ramogi, erokamano kuom yiero Ramogi TV dakika en 3 bang' saa 4 mar otieno. Weche manyien mag Oimore chopo e giko. Puoch gi pak kuom miyo wabedo mongirore ahinya nikech in. Wamedo singo mar biro miyi weche maong'ith, weche manigi adiera iye, kendo weche mamiyo ibedo gi ng'eyo kuom gik matimore machiegni kod gwenge mani maboyo. Puoch gi pak ne in kuom keto Ramogi TV. Erokamano ne jomoko ma bende samoro liekona magineno kata magiwinjo weche manyien ma kawuono ni. Puoch gi pak ahinya. Aneno ka Ozum Kapita weche manyien donjono makare ahinya Migori County ka. Erokamano kila loch majakiranda ka chieng' Ward 7 wacho ni Wood Tsunami Ramogi TV ler sepwap weche manyien opong'o wang'wa kendo wang'eyo gik matimore. Timone joma kipindupindu omako mos mondo ji oyud lokruok. Sani koro ji onee kaka nyalo konyo e weche mag landruok nikech kopo ni koth ochwe to ji bende chamo gik molil to nyalo miyo kipindupindu medore ahinya. Wacho ni agone gi mos kabisa. Mano kela loch jakiranda ka chieng' Ward 7 mwisho wa dunia. Oimore Bati asedonjo kendo waneni mos ahinya kelonwa weche manyien e yo ma odimbore kendo e yo makare. Sama Japancha mar Migori. Erokamano chieng' Fatuma mar Migori bende nyisa ni Bati aneni kendo imiyo weche manyien sana yo makare kwara. Erokamano nyakwara. Bati Shano onego omedne pesa e sekta mar cancer treatment, sickle cell among others. Tuochego are very expensive for common mwananchi. Don Ken Sungu Mawud Muroni mang'isa kamano. Erokamano nya Don Ken wacho ni en odwa ni kabeto med pesa ne pesa mikete SHA mondo okony jotuo ma nitiere kod midhiero mar kansa kod tuoche machalo kaka mar sickle cell. Tuo remo mar sickle cell ma bende okoni en tuo ma nengone kata thieth mare dwaro omenda mathoth ahinya kendo nyalo hinyo oganda ma yutogi ni piny. Erokamano Bati kuom timo ok miyo koro ang'eyo nying mar sienda kaka nochakore. Michael Oduore mawacho kamano. Akwayo Nyaboma mondo nonwa kaka nying mar Ogwedhi Masai gi gweng' miluongo ni Siling Migori koni nobiro. Tabu kantiere Barolengo wacho ni mor ahinya kod kaka ukelo weche manyien. Monica kutoka Kisumu Bati aneni maler ahinya ka intiere kod mamana. Thank you very much kuom kete Ramogi TV in bende. Dalton Masawa kantiere Nairobi wamor gi chenro mag Ramogi TV seche te. Amoso jodala waka gintiere Sagero, Suna Migori. Erokamano Wodala. Eric Ndiege kendo awinjo maler ahinya. Kiganjo Thika kod Mino Damasi. Erokamano. Kevin Ochilo nini maler antiere Kitengela wach ni joge mdudi kik gibed mabor gi Ramogi TV. Erokamano kuom bedo ambassador mora ahinya. Nyakoro Ramogi yiena mondo mialore gi kanyo. Dakika en 6 mosekalo bang' saa 4 mar otieno. Kamora mora ma intie oganda Luo bed ni intiere gwenge mag Siaya, intiere Kisumu, in Migori kata in Homa Bay, kata gweng' mora mora e Kenya mangima kata jok ma bende neno Ramogi TV kowuok e pinje maoko. Kinde duto wabolore ka wamiyi puoch gi pak kuom yiero Ramogi TV kin televisen mathoth manitiere e piny mangima. Wasingo mar biro medo chung' kodi kendo miyi weche manyien gi chenro mamoko e ngadho mamalo kendo e yo monding'ore, monyinyore kendo modusi mondo ibed gi ng'eyo gadier kuom gik matimore. Oganda manitiere Migori County mangima erokamano. Josuna West Dala, Wiga Ward, Wasimbete, Rubaragana kachiel kod Wasweta tu. Nyasaye mondo miyo telno kinde duto te kendo puoch gi pak ne oganda ma okete Ramogi TV. Jaloko mara kuom thuolo ni duto te osebedo Wilson Ochoka Wooden Dhewa, jago picha mara obedo Levis, ka bende director mara obedo Alex Obado, mano wuod Rarieda kocha, kaachiel kod bende nyar Got Osimbo Elizabeth Otieno, Liz Ndwati, Jalony iluongo ni Hesbon, Marion bende kaachiel kod Tabs nyar Got, kaachiel gi bende kanyendo iluongo ni Kev Otengo bende wabedo go kanyo, en sound master. Jachung weche Ken Muga gi jatenda Jaibonyo bende ng'isa ni mondo mi afwanu kinde duto ka wamedo singo mar bedo wang'u itu kendo wabedo dhou ne jok ma samoro dhogi ok nya chopo mabor. Erokamano. Ma en Ramogi TV. Oriti nyinga en George Bati.